Kamano bende alap matalanta maigero e boma Nairobi ibiro lok nyinge kendo luonge ni Raila Amolo Odinga International Stadium. Ma en wach mogol gi jatend piny William Ruto e kinde mane ogolo twak mare nyasi mar Jamhuri kawuono. Mana ka jafwambo marwa James Opondo lero, alabno gedo mare geno ni biro rumo higa manyien kendo biro bedo gi thuolo mar ting'o ji maromo 60,000. We only ask you for one more honor. Ile stadium yetu ambayo inakuja kubwa sana 60,000 capacity. Tunaitwa kwa kizungu magnificent. Tunaomba kama chama hiyo ikuwe na jina Raila Odinga Talanta Stadium Nairobi. Eiko marmane en Prime Minister machon Raila Odinga e gwenge mabondo. Jakom mar ODM kendo Governor ma Homa Bay Gladys Wanga nochwalo kwayo mar loko nying alap mar Talanta Stadium Raila Amolo Odinga Stadium. E nyasi mar Jamhuri mane obagi alap manyayo kawuono. Governor ma Nairobi Johnson Sakaja bende ne ok owe chien kwayo makamano. Kano wuoyo e nyasino, Sakaja nokwayo jatend piny mondo omi nying alabno ma igero e boma ma Nairobi nying mar Raila Odinga International Stadium, kwayo mabende jopiny nosiro. Tunajua kwamba mwaka ujao sherehe hii itafanywa katika uwanja mpya wa Talanta ambayo unaendelea kule Lang'ata Road. Sijui kama utatukubali. Na sisi kama watu wa Nairobi tunakuomba uwanja huo uite Raila Odinga International Stadium ili kumkumbuka baba wetu ambaye alituacha. Kwayo no ne ochopo e it jatend piny William Ruto mane olieko ni alabno ma igero kendo igeno ni biro rumo higa manyien biro mi nying mar Raila Amolo Odinga International Stadium. Jatend piny noparo migosi Raila Odinga kaka jalno mane okedo ne demokrasia pachoka kendo paro mar luongo nying alabno e nyinge en paro ma osiro. Na nimesikia yale gavana wa Nairobi amesema ya kwamba ile uwanja wa Talanta ipatiwe jina gani? Ati mumesema ipatiwe jina gani? Mumesema ipatiwe jina la Raila Amolo Odinga International Stadium. Nimewasikiza na tukikamilisha tutafanya hivyo. Alap Talanta Stadium kotiek ger to biro ting'o ji 60,000 kwan man malo mogik kipimo gi pe mantiere pacho ka. Jatend piny bende nosingo ni alap manyayo mane obagi e nyasino bende ibiro med losi motelo ne tuke mag pinje Afrika higa mar 2027. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi. Nyakaramogi koluore kodamano nitiere ote kama bende or